mabende jamadar nochiwo siem ne oganda mapachoka mabende osebedo ka guoko koni Ruto must go. Jamadar Kahariri nowacho ni okang' makamano kotenore kod pen chike mapachoka to Charles Angi sebedo sekta mano mar arita kuom thuolo malach. Wach makamano dwach nang'o? Ing'eni atimo marach kabisa niwach wuod waya otho miluongo noduor manyocha aid mar jakom. To ok watimo kuyo mare be ok waoro condolences. Mano wuod Leonida Wahongo manyadalawa mawatna. So ing'ena an very like wach aid mar jakom wuod waya jakom wuon bo mera wan nikwa dimo biero mano onyuolo ng'ong'a gi dan wawuoro ndego. And mane momiyo an ka gimoro timore Ka-Raila kata kan ok watawinjo maber niwach pod nyithinda will eat whether I'm inside or outside. Anaga koko gi oko. Omiyo I wish to pass my sincere condolences mondo Nyasaye orit chuny oduor kama ber. I wish he would live longer. He was still young. Wach mar Kahariri. Kahariri en jatend lweny. En ye chief of defense forces. To Hariri owacho ne jo Kenya niya, ne uyiero president constitutionally through kura. Koro kunyal chako go koko e kor tich ni must go. Kugole constitutionally. Meaning no nyiso jo Kenya niya, rituru mondo sayiero chop kanitie ng'amok mor gi jatelo to gigolo. To chako wacho ni gin gi defend government of the day. Omiyo ka jo Kenya omiyo gi a different president through democracy, through the vote, then gibro timo ang'o? Gibro support that president. But seemingly joma ni opposition or joma feel ni ingen jomoko kara no formo government ni giruto mondo gibi gi match gi mechi gi kwel iwinjo, which should not be the case. Okur bed ni u form government with an intention mar loro ne jomoko kwalo jomoko one victims mage. Anyalo paro ndalo moko no hadhi timo penj moro kamoro to kwasetimo maber to waneno ko yier ng'ato makata mana penj no noko tim be en momo kinya winjo kata gima timo. So mage gik ma jo Kenya ok timre nani. One gi live experiences mag those kind of behavior. So gima Kahariri owacho en gima owuok from leadership mar lweny. Because nitie mana one alternative ni kok unyal run government too properly, then otemo nyiso unu nyalo dhi direction ma pinje moko se dhie Africa ka. King'iyo Sudan up to now pok gibedo stable nyaka ncha gichak gore, and you know what is going on. King'iyo kramna South Sudan mane wa celebrate owete gore ma witre kucho. Ing'eyo lweny matimore kind jalup ker makuro gi ker makuro to gino wete adi achiel iwinjo. Mane momiyo neno ka nioro jaluo wadgi mondo odhi otemo wuo kodgi mondo otimre nadi mondo thegi. Omiyo gima Kahariri wacho ok en siasa. Gima Kahariri wacho en giving direction as required gi ng'ama jatelo mochung' ne lweny. Because en ma en gi bunde, en ma en gi jalweny. Ang'wa nyalo tame nyiso president chakre kawuono gin president. Donge pinje moko osetimo. To is a gentleman, jolweny mawar highly professional. Makoro nyako nyis chung' mare. Yes, it's important mondo nyis jo piny ni gimutemo timo ni. Ing'en seche moko jogo paro niya ni ka en jarabuon to maybe onyalo konyogi e ketho sirkal. But they are highly professional. Iwinjo kowacho ni no, kudwa golo this song must stop because one can number of things that are supposed to be done. Ne nitie gima ne nyamero wacho kae about projects. Ing'eni kane Uhuru gi Raila giwuok e sirkal, ne wan gi very important projects mane dhi konyo even flooding manyando mane en koru koin soin kidhi tinwang'o koonge budget. Ne wan gi ndara mane oseketie nyaka ji mawuok Muoroni kabiro Miwani kabiro junction malo Kisumo Kakamega road kacha iwinjo. Ne wan gi yo mowuok Mbita kadhi Magunga
kadhi sori ma kor gi mbadi. Ne wan gi yo moa Bondo, madhi Nyang'oma, madhi Lihunda, and many others manyocha onge e budget. And mage gik makoro wacho ni wabeduru mos, sirkal noselu o nosebedo formed, and kancha jogi dwaro support mondo sirkal obed stable, mondo sirkal kik podhi. Because sirkal ni kopodho to podho kodwa wate. Sharon idong higni matin e piny ni kigoyo mathematics. And dong higni matin ok onyiso ni bro tho. The moment nitie higa moro ma kisechopo, kata ka kori ngima, to nitie gik piny mang'eny mok inyal enjoy. Kata chiemo, ni winjo ka nyamodi wacho ni kelo nigi chiemo e duol to wuon gi chamo matin. Babu nok cham matin nwach ne en generous. Nok cham matin because now age ne no ko allow e chiemo manade mang'eny. Koro weyo ne nyithindo mondo timango mondo chiem. Omiyo gima Ka-Hariri owacho is in order, and I want to add on something apart from Ka-Hariri. Ndenjo ka jigo koko ni ang'o manene Inspector General odhi timo Kanja odhi timo Mount Kenya. Kanja e jatend police ok gin jolweny. Police timo internal security. Police manindo gi president state house. Police mantie presidential escort commander. Ma Kanja no imo nominate that presidential escort commander. Jogi te kidhi e gweng. OCS dhi e baraza mar chief. OSPD dhi e baraza. Regional commander bedo gi governor e meeting achiel. Amo miyo jo Kenya ok dwar ni mondo president owuoth gi inspector general kodhi inspect projects. Monyalo kara penjo inspector general ni awinjo ni wach kong'o pod ng'eny central ka. What are you doing about it? Chasa dani make mana gi kanyo nikech ang'ini bende kotenore kod chik to bende wacho ang'o ber ni wantiere gi wakili kae nikech ang'ini Kanja bende nantiere nyere. Ang'eni wakili bro bedo ka nyiso nikech Ka-Hariri jamadar. No, an obila, let me tell you. And obro nyisa ka nitie gima chik wacho. Kanja emo chung ne internal security of the country. Iwinjo, en inspector general ok en jalweny. Kanja nyalo dhi e meeting mora mar president. Kendo president nyalo chunge e meeting no manyise ni gima kama timore. Sani ka gidhi North Rift kata Turkana. Orbe no dhi gi Kanja kata kodhi Mandera. Openjo Kanja ni nyisa rejo Mandera gi gima timore. In mami tij security. Ngeni jopiny bende dwaro mar mondo mi winji nikech LSK bende nogolo nyaka siema moro. Where the LSK is activism. Winjan man police. Iwinjo. It's activism. But nyamodi ja LSK bro nyisowa. Koponi nitie chik moro matamo inspector general wuotho kod president. Makama kaka mana ng'e nyamori bro bedo kidwoko. Kata kamano hinyisa mar mondo mi adhi e county mano ma Migori nyaka Ramgajwang na nyisi ni ODM bende dhi nyime gi yiero mage mago mag gwenge. Gisani hatudra gi jafwambo marwa George Juma. Inyalo mana nyiswa ni nitiere kar chung' od bura mane. Tenang'o matimore kar chung' od bura mintiere kaluwore kod yiero mar ODM e od buche mopogore opogore.